ma wan studio aneni kata chien kucha kibindi loso ge jowadwa chunyi gombo gima ni chien wan wawegi kaka candidate machung wan wamise yo party nikech kar mondo wami jopiny thuolo mar mondo yier ng'ama gidwaro to wachung kodi kora dwa tiyo gi pesa mang'eny mondo sama ji dhi e yiero no abi agol fujo lweny mondo ji ogore winjo mondo kor kayudi yo manyalo penyogo ineno mane makelo shida wan wawegi wan jok machung candidates makelo gigo kata chama onge gigo chama ni oko kabisa nikech chama nyiso wa dates mag timo gigi example sani nye wan e grassroots election onge kama nye party osekae party nyogolo na sekiula ni date ma kama ji dhi e yiero koro une mobedo gi interest or an mabedo gi interest mar mondo atamra ni kik Trevor mondo yomba koro mai mamiyo adhi timo ne Trevor tim moro machido chunyi Trevor kod chama to dine benu abedo joma beyo waweyo jopiny yiero dwachgi winjo ok yier pesa to party bedo na maber. Okay. Yeah. Wadunga jedungo match munda winya ni kaka joma director mar ndikruok. Wachno bende wuoga mang'eny to kapok odonje wach mar